Pod wan kode ka kwadhi kodgi mbele achiel kachiel. Adwa na abed direct koro e wachni nikech the truth en adadie gi wuoyi mowacho wach mar broad based. Sani ok wang'any nikech wan e broad based government. That is the truth. Ok nitie lesson moro mwalearn. Wan e broad based. Koro broad based ni sama wantie emomiyo wacho ni sirikal ok wanyal pingo sirikal ma wantie. Lakini awacho kendo nikech siasa, gima temo wacho kendo ni anje kamoro ng'ato kijana ok nochako wacho wach mar two term. Awacho ni wach two term to wabiro yudo direction kendo bang' kuom joma noloso sirikal ma en Raila Amolo Odinga kowacho ni two term to two term. An pok awinjo ka Raila wacho wach two term. Kuma ji gole two term ni ng'en be akia. En ni watiyo gi sirikal i broad based government. Koro to gima da suggest en ni sama wan e sirikal mar broad based kaka iwacho ni onego bed ni watiyo gi thuolono mondo medwa bende positions moko nikech wayudo kwa koro joluo sani osechung' sirikal motegno. Nantie ka e studio ka nawacho ni joluo wan gi position matin to wan mwasiro sirikal ni kabisa madigal ni sirikal en marwa. To the truth is ni percentage marwa be tin kanyo. Koro wati gi thuoloni wamany positions moko kinya ma joma ng'anyo ka omedwa koni to nya bedo gima ber kabisa. Koro the truth mantie en ni wan e broad based and that is the main reason. Kata kaneno ka Raila giri nye wacho wach mar Kamkunji. Nowacho ni en nodwa dhi Kamkunji grounds. Mandara ema nolor. Ema nok odhi Kamkunji. So jo dalawa onego bed ni understand concept mar ng'anyo mwawacho. Ng'anyo ni entail ang'o? Onego time nadi? To ok dwaket ni gimoro amora en mar dhawo. To ka kwakete ni nikech ng'anyo en ng'anyo kende ok gima rach. Lakini kwakete ni ng'anyo ka ng'anyo en dhawo ma en ng'wech mar guok gapuoyo gi polise. Mano koro waketho meaning mar ng'anyo. Katika aneno kata ka jopuonj daktache dhi ga ng'anyo ka gin gi wach. Ok apar ka gilawre ga gi polise gi kamano. En ng'anyo mamuol, en ng'anyo ma kaka onego time. Emiyo akwayo ni sani podi kaka wan e broad based ni jotendwa mani broad based onego bed ni ng'iyo kawo thuolo ni mondo omed atamalo marwa e sirikal. To ok en ni broad based. Broad based to kwang'iyo to waneno mana Mbadi, kwang'iyo to waneno mana Wandayi. Koro kuom wach ma joluo wacho gi dhok achiel ni gin gisiro broad based. Onego migi nafase moko e sirikal mondo joluo.